Ngasemi nonro mar gazeti sebedo gi ng'iyo kaka piny Kenya ochiyo gi sani kora rokie twak e chenro mar piny okiny makawuono e chal mar piny Kenya weche mopogore opogore mabende wabiro bedo kwa lose tho mano mar jaod bura makasipula mano migosi Charles Ong'ondowere mabende timone kopo mogik odiochieng' makawuono e dalane mantiere e kar chung' od bura makasipula e kaunti mano ma Homa Bay. Kopogore gi Manyakwarom Gajwang' bende wang'eni achije 5 mabende iseyo koda nek mano mar Ong'ondowere bedo makawuono ibiro bed ka ichopo e nyim doho mar mondo mi ging'e chal margi kanyakla koda kum mabende ibiro bed ka imiyogi. Kopogore gi mano Nyakwarom Gajwang' bende odhiambo manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya ne owalo jakoma mano mar IEBC kanyakla koda jokanyo 6 mago mar duol mar IEBC mabende nyaka gisani nyinge makamago ochwal e nyim od bura maduong' mapachoka mar mondo mi jod bura oyud thuolo mano mar yiero gi kata mar puodhogi. Okiny makawuono ayudo thuolo mar bedo koda yawuot luo 2 koda nyar luo 1 mabende wabiro bedo kwan nono godo chala mar piny Kenya. Achaka nina gi Recho Mulo, iwacho ni ladies first. Recho, amose ni misawa ichio nade? Oyaore Sharon, erokamano kuom luonga e show makawuono. Amoso jo neno waduto no yaore uru kuonde duto ma untiere. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho Nyakwarom Gajwang' bende wantiere gi Tom Nduku Nyakwarom Gajwang' janon siasa. Nduku in bende amosi ni misawa. Erokamano. Okumosi runo yaore ni misawa. Wano yaore, wano jolejo. Erokamano ahinya. Bende wantiere gi Ambrose Weda okili kamaloka Nyakwarom Gajwang' in bende amosi ni misawa. Oyaore ahinya Sharon, Nyakwarom Gamosu kamoro moro wantie no yaore, praise the Lord. Yeso pak ageno ni uchiew kendo dhi kuonde mag tich mar gero Kenya, gero family and tero each other mbele. Erokamano ahinya. Ng'eni nitiere mathoth mabende wabiro bedo kwa twak e kind thuolo mano mar saa 1 mabiro Nyakwarom Gajwang'. Wachaka na gi yiero mago mag jokanyo mago mag IEBC nyinge mabende jatend piny Kenya ne owalo odiochieng' manyoro buok mabende no ka oganda mapacho ka noyudo kaka bende gigeno yudo ni samoro jatend piny Kenya na dhi yiero nyinge mabende wasebedo kwa winjo kata kwa neno. Kinene tiponi kanyo Nyakwarom Gajwang' e wang' jowi ineno jakoma mano mar IEBC mabende jatend piny Kenya no walo mano Erastus Edung Ethakon mabende wuok e kaunti mano mar Turkana. Commissioners mag IEBC bende no yiero 6 kanyo ineno Anne Nderitu, nitiere Moses Mkwana, nitiere Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Duola, kanyakla kod Fahima Abdalla. Achaka de kodi Ambrose Weda kaluore koda nyinge mabende jatend piny Kenya no walo. Bende gin nyinge mabende kaka japiny ni geno. Erokamano duoko Nyasaye erokamano. Mokwongo anyalo wacho ni at long last. Enie gima waserito e Kenya ka nitie constituencies moko ma ose negi lose member of parliament, moko members of parliament mageno yier e kombe moko pok gibedo go. Joma nyo yier gi ha maber aneno ka jadala wa moro bende kanyo. Mary Karen Sorobit bende was a year behind me college. Kana ang'eyo interview gi magi joma ong'ith, magi joma riek, gin joma beyo. Ang'eyo ni nyo samoro jo Kenya ng'iyo nyinge ma yande ging'eyo ga. Lakini nyinge magi yande ging'eyo go moko nigi gik miluongo ni baggages. Ng'ato koneno ma to neno. Ko jogi nyien. To yiero ombulu bende kwano ombulu bende en napange gi kwane to ji dhi. Ka giluwo kaka dwaro gi tich kaka onego bedi to gibeyo. Ka gibare kor yo kendo to koro gibiro mana kethore kor bata paro ni en sawa. Yes. Nikech kaluwore koda nyinge makamano kaluwore koda nonro mabende nogol koda kambi matimo nonro mar TIFA Nyakwarom Gajwang'. Oganda na geno ni samoro Ana Madi kaya na Charles Nyachae mana ni nyalo yier kaka jakom mar IEBC. Ok ni yiero kata ni nyalo wala gi jatend piny Kenya kaka jakom mar IEBC. Aken Recho ni nene nade? Erokamano Sharon. Aparo ni wang' ni waneno pogruok joma ne opuodhi mondo lead the commission, especially kwa ng'iyo chair. En gima nobwogo jopiny ahinya kaka isewacho ng'eny ji ne dwaro ni gine nyinge ma ging'eyo mapile. To gima ber ahinya ni wang' ok wane joma political figures and a lot of gima kizungu wacho a lot of influence yiero mane okadho niendi. Omiyo mana kaka Ambrose wacho an gi geno ni joma opuodhgi gin joma nigi rieko sijende mopogre opogre, areas mopogre opogre, kendo gin gi wealth of experience bende.
Matina ni kama uket geni ginyalo tiyo maber kapo ni gidwaro tiyo ne Kenya maber. Nekech giduto seche ma gidhi kawo oath of office ging'eyo gimomiyo ne gi apply e tich ma kamae. Omiyo wan gi mor kaka jo Kenya ni wang' ni gimosebet ka duoko wa piny ahinya. Waneno ka kuonde mamoko ok osebedo represented well, including osiepa manie bathe kanduku be korgi nyaka ne waziri yier pok yiero betie. Matina ni pok giyudo representation e parliament. Omiyo en gima wa welcome to wan wakwayo mana ni joma oyier kapo ni parliament dhi puodho gi kendo to ni gin joma dhi kelo pogruok kendo gidhi miyo IEBC a new face. Nekech gima jo Kenya oseywaga ahinya ni IEBC mose puodhi before magi ok osetiyo kaka oganda ne expect ni giti. Gichalo joma already dhi kacha king'eni an adhi kacha nadhi tiyo ne Nyarawila, adhi kacha nadhi tiyo ne Canon Weda, kata adhi kacha nadhi tiyo ne Nduku. Omiyo en geno marwa ni gidhi kacha gi paro maler maliw ni gidhi tiyo n'oganda mar Kenya mondo trust ma jopiny ne ni godo chon gi IEBC mondo duogi. Koro gidhi build trust ma and credibility of the commission. Wach wachel mabenda nino koganda mapacho kana puoye mbui hodiche manyoro en kaluwore koda age factor. Hiwacho ni hikge nikech kineno chair mabende no yiera erasas entiere koda higni 40 koda boro. Yes, kamano. Bende kopogre gi mano bende iwacho ni kaka commissioners bende no yier. Seyona nitiere kaluwore koda yiero mane registrar hipachoka mano anenderitu. Kopogre gi mano bende Nduku nitiere wach mutende koda Hassan Nur nikech iwacho ni mana osepedhi nyingi gazet jok mano ndikore lemo makamano nying Hassan na unge en odogo mede mana ka koro chenro mar dayo dhok na dhi nyime. Inene gi wang' mane? Ing'en ni awinjo kosiepe na mor gi nyinge. Ting'en ni office ber ka ji oneno ka ji otiyo. Ing'en wach election ma duong' ahinya Kenya ka wasona bedo kode chakre multi-party. Ema ji osechako ka debate i weche mag IEBC kata election body. To kidok chien tibro nwang'o ni election mosebedo maber en mana ma candidate oyombo ma ji duto ng'eyo ni candidate ni oyombo. To kuonde mantie contention to IEBC koso tiyo maber. Koro gima duong' en ni jogi oyiergi to kwa ng'e ni wich mane ma gidhi birogo mondo wane ni bende ginyalo kata ok ginyal. Iwinja. En nang'o ma gidwa implement on the ground. Nikech kanya neno penjo mang'eny joma ni panel bende ne ko take Kenyan problems mosobedo ka golo result marach as a basis ma questions mane gigolo. Mondo kora wang'e ni jok mokalo gikali threshold mar problem ane jo Kenya neno. Yiero ok en about certificate. Ok en about somo. Somo ji duto soma. But koro gima duong' ka en ni do you stand the test of time? Bende ng'at manyalo chung farm kosin ng'ama nyalo golo advice. Iwinja. Kentie seche moko ineno ka election gi kada election manyokalo. A candidate obed announced to nitie centers moko ma pod kura kokeli. To kura mantie to very narrow. Iwinja. Mao gik ma koro dwaro wisdom. Koro gima duong'i gini ma wan wanyalo wacho. Ing'en election ma contentious e Kenya ken ma president. To bendo depend no president mane mochung'. Gasa. Koro kae the challenge. Mane the school of thought ma paro ka team ni kaka jowadwa wacho gi. Ka team ni en team maber. Challenge mari onego bed ni kanitie candidate mar stronger. Ere kaka wadhi biro kodgi. Ama gidhi implement. Nikech ing'en election ma Kenya kae kirange maber wuon kaka wan jomosomo nonro. Jasiasa en ng'ama nyalo chogo kata youth mabiro go koko. To onge ng'ama dhi go kura kanyo. Iwinja. Ting'en koro kinene yango maji mabiri rally to mane ng'ama oyombo. Iwinja. To those things magi measures magi diketo. Masa magi announce result. Onegi ng'is ng'ata dier. Ni in to jogi to ne ng'eny. Those kind of formulas. To gidhi tiyo gi jinade. Ni jo kine ka problem osobet ka. En ni
kuonde moko iwachonwa kaka weda ing'en ni giombo adiere moro. Weda ni ing'en ni diere moro gin go nyango lo ne gin inside kabisa. Ikura ma 2013 ging'e kaki gajo gigi. To ne ogibiro bugi nyisowa ni gigi gigajo ganadi. Ing'en gik ma pok war understand Kenya ken ka gik mo kigajo. Koro mae giman mae the science that is a very big challenge. Ma jogi kodhi ga study gikuongi luong ji kaka weda gigi wuogo thengi. Mondo ginwang the capture kaka gigi itimoga. Nikech wang'e ni ting'e gintiere godo nikech IEBC osebedo nono kuom thuolo mar higni 2 chakre higa mar 2013 bang' mosenindo Wafula Chebukati na wuoge kom dwe mokwongo mar higa mar 2013. Sani bende waneno kodong' mana higni 2 kapok wadhi yiero maduong' mar higa mar 2027. To wang'e ni weda bende nitiere kar chung'od bura madirom 10 maonge koda representation e kind mamoko. Bende ting' ma gintiere godo bende giikore mano bende wach maduong' kapo nono ni ibiro bed kipodho gi giod bura maduong' ma pachoka. Erokamano Sharon, gima duong' ni joge dwa ni waket gi lamo mokwongo. Waket gi lamo, warwak gi, waket gi lamo ka parliament approve gi to waket gi lamo ka wa wish gi well and success. Wawe miwinjo matom gere lamo pile pile. Nikech gima gidhi handle nyalo make kata nyalo break Kenya. Koro wawe uru chako ni ng'ane chata neno ka en orabora ahinya onyalo kwalo kura. Ng'ane ni nyadundo wakoni bwana nyo watimo interview ji nyo ng'eny une moyieru une magino lwarnu. Ng'i chunyi maler kendi ikri kendi ng'e Kenya is bigger than individual. Ma kidi timo tim maber makato wuk marach wanyawa. I did my best. Anawun I did my best. Teach ma joge ni go time onge. Gin gidhi learn on the job nikech be kamipuonjruok e kaka itimo yiero onge yieri tibeti. Tichako time pesa be onge. Pesa bende onge magidhi timo go malong'o. Gidwa timo by elections ka gitieko to gi prepare for presidential election to gi register voters to boundaries ka benone go benu no oseng'adi mago be samoro ok nyal ng'adi. Koro gin gi tich madwaro ni wachak wacho negi ukinyi sane ni gidhi e bunge piyo piyo gibed approve gichiew ke ginindi nikech ginyalo ketho Kenya. Ne waneno kaka diere Kivuitu diere jane pod an gi Tom Gere. Ne wagore nyogore ne wagore makadi ne bed ni Hono Braila ok nodok chien mong'iyo bigger Kenya is bigger. Jikawane kon jogore gi go kethre te no duko na dalawa mbele ok ber. So jogi waketela bwana ndo keto elamo wis gi wel rieko bineno maingu mang'eny go ternegi kata kake wacho ni wagajo no koro dhi puonj gi ni gigi an be ang'e ni gajo gi kama tang'uru nikech election to ji dwaro winning. So winning inyalo win either direct or indirect. At the end of the day ng'ama mi certificate molande emo win kijaki dhi court ma court approve kwisha hapo mudo Nyasaye manolose. So other paron we have made a good step. Joge tege gi joma tindo gi joma riek I know about 3 of them ang'eyo maber. Awinjo ko nitie jomoko mane nyinge gi ubiro the 6 kai miseo ni Asan koro wa explain ne oganda lumo do giwinji kik gwinji suspicion. Chik dwaro ni ku bedo short ku apply to kibedo shortlisted tinyalo appeal. So jogi auchiel ka ne gin joma no appeal. Ingeni shortlisting samo apply ji 1,000 kata 2,000 to ji ng'ama der mano recho molo der kor ka bang'e kosewuok kor kikonto kor madam to ne wawite oko nang'o en gi somo en gi gimoro koro joma nigi courage mo appeal to gikawo nikech luoro be nitie ni kok wakawo to ginyalo dhi e court. So ka ng'ato the and I think ni joma no appeal go ma koro nyiso ni ng'ane karane ong'eyo gima no dwaro. Onge pamba perfect, onge perfect commissioner. Nyaka chimo yesor wa commissioners muwuok e polo. Sani wan na Tom Gere. Waketo ge wagide to wapuonjore to wa be confidence, just build confidence. Mondo watim yiero ne. Why? Tom winning we yoko.
Sani kur baba dunia winning team. Kuru gaya. Kichake baro ko kakine no rengo baro. Dibeni liko ne ninchire kar chungo dibura man no ne tulogi. Romo go, kedu romo go kabisa. Ero kona inya kata wanya korongo jwang wingi waduto te bro bedo e od bura madung mamalo kapo nono ni jod bura bro bedo ka puodho nyinge mabede koro jatend piny Kenya ni osewalo. Wawere gima do tingi nya korongo jwang odiochieng' makawuono wingi duto te bro bedo Kamenyo County mano ma Homa Bay kaluwore koda kopo mogik mano mar jaod bura makasipul mosenindo Charles Ongondo Were mabendi bro bed ka iko e dalane odiochieng' makawuono. Kata bed ni ik mare dhi nyime bro bedo ka timore odiochieng' makawuono korom ga jwang. Nitiere weche mathoth mabende pod timore ahinya kaluwore koda achije